Afrika kwa Afrika. Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi nasema, ndio sera yangu, na mimi natarajia nitaweza kuchaguliwa. Raila Odinga onyiso chia ni odhi yudo loch e yiero ma AUC matimore juma manyien. Mimi nilikuwa nafikiria maybe amezidiwa. Naona sasa nikakuja nikapata ile story nilikuwa nayo kwa kichwa tena imebadilika. Nikajaribu kuimagine hii hospitali na venye ni kubwa. Security everywhere. Kathith ma Kenyatta ni kama te kalure koda nek mar jatuo moro manorwake ward. Kumagino chiko en nyako resign. Ka resign kapsana kudini. Kapo resign numra rione to mono grounds for impeachment. Okinde wacho ni speaker mar od bura Moses Wetangula inyalo thich oko kalure kod mako lemo ariyo mag telo. Magi gin weche manyien mago mag Ang'ichwelo mane Ramogi TV kikelo ni koda Anja Elieta. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Par bende ni nyalo chwalo ote magi kokale lai marwa mar ote machok ma en 2-3-000. Anyuola mar Gilbert Kinyua, jatuo manonegi osiptal maduong' ma Kenyatta, yuago ratiro mar wuodgi bang' ng'ato liwore osiptal no odiochieng' manyoro kendo liro duonde e kinde mane entiere e ward mar jotuo koyudo thieth. Kaka Cynthia Onyango lero, Gilbert Kinyua osebedo ka yware kod tuo kuom kinde malach, kama higa mokalo dwe mar 12 notere kod jaode osiptal maduong' ma Kenyatta mondo oyud thieth moyiedhi, kama nowite ngimane odiochieng' manyoro. Kagisani obila mago kwach kich nono ng'ama nonege kod gimomiyo nonege. Susan Wanjiku, miyo ma janyodo ariyo kendo koro gisani en chiliel kaluwore kod nek mar jaode osiptal ma Kenyatta odiochieng' manyoro, en miyo mani kod paro mathoth. Ndalo machuo kapok obedo chiliel, jaode Gilbert Kinyua mane giriwogo arus ne bet winjo maber kendo ne gin kod geno ni obiro winjo maber mondo gole osiptal bang' bedo matuo chakre kinde mane otiyo kaka fundi mar pie kambi moro. Tuo mane olandore kendo chope nyaka lase ward. Malit ne Susan en ni ne gin kod geno ni jaode dhi dok pacho. Geno makoro lokore lit kendo kelo kuyo bang' osiptal ma Kenyatta gocho ne Susan odiochieng' manyoro ni mondo ringe osiptandno mapiyo. Chopo Susan Kenyatta ne ogoye kod buok ka owinjo ni jaode owito ngimane bang' ng'ato liwore ward kama osebedo ka oyudie thieth kendo liro duonde kod pala. Sasa kukuja huku ndio nilipata kuna kitu kingine different, sababu mimi nilikuwa nafikiria maybe amezidiwa. Naona sasa nikakuja nikapata ile story nilikuwa nayo kwa kichwa tena imebadilika. Nikajaribu kuimagine hii hospitali na venye ni kubwa. Security everywhere. I was shocked. Nilistuka. Mpaka saa sijaamini. Naona tu si kama ukweli. Penjo ma Susan penjore en ni, ere kaka ng'ato ne oliwore ma onego jaode ward mar osiptal ma Kenyatta, kinde ma osiptal no ni kod arita mapek, makata en ma en kod jatuo kanyo ok yienega neno jatuo e yo mayot, ka kinde duto jochiw arita nono jogo duto madonjo osiptal no. Hata mimi mwenyewe walikuwa wananifukuza. Ungekaa, hata siku ingine walinituma dawa, hiyo dawa ungepeleka bila daktari. Kumaanisha kuingia huko ndani ni ngumu. Hata jana venye walinipigia simu, walinihangaisha kutoka hapa kwa gate mpaka kwa ward. That means security iko, so sijui what happened. Susan wacho ni kuom ng'eyo mare, onge ng'ama ong'eyo ma oparo ni nyalo timo ne jaode tim kama lit moloyo. En nyiso nyithindo ni wuon gi mayande gihero kendo ne gin kod geno ni biro duogo pacho machiegni koro osenindo. Kujai kuwa na mtu stranger ama mtu mwenye hamjui, na most of the people walikuwa wananipata huko kwa hospitali. Najaribu kuelezea hata watoto ni kitu hawaamini, sababu hata jana usiku niliwaelezea, but wakiangalia kwa simu wanaona tu wako alive. So kumaanisha hiyo kitu hawajajua what is not happening. E kinde ma Susan koro dong chiliel kod nyithindo ariyo gi ting' margi mar neno ni gidhi nyime kod somo gi ngima gi kaka pile.
Wayone ni mondo anyuola mare oyud ratiro kendo odwa ng'eyo ng'ama ne onego jaode to en ang'o ma omiyo negi. There is no way naweza leta mgonjwa wangu in a safe way, na nikiwa kwa nyumba ama nikiwa mahali niko najua ako on a safe side ama safe hands. All of a sudden unapigiwa simu ati unatakikana Kenyatta, kuna emergency, na ukiwauliza ni maneno ya ugonjwa na nakuambia hapana, wewe kuja. Cynthia Onyango, Ramogi TV. E wach machielo bende kuonde thieth nie kaunti ma Nakuru, familia moro koro dwaro ratiro margi ka gidwa ng'eyo kama ringre nyathigi ma jadweche 7 nitiere tok nyathino wito ngimane tarik 3 dwe mar 2 higani mane od thieth maduong' ma Nakuru kama ne oyude thieth. Ringre Mercy Chepng'eno ne otere kar kano ringre mar od thieth ma Nakuru wuok tich. Obila mag okwach kich mag tesend obila ma Nakuru West osechako timo nonro ewi lal mar ringre no. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Lit mar nyathi ng'ama ong'eyo en min gi monyuole. Sharon Saidi, miyo ma jahigni 28, ok nyal pando lit ma owinjo tok tho mar nyathine makayo mane owito ngimane ndalo 5 mokadho e od thieth maduong' ma Nakuru. Kata kamano, anyuola no koro lit ogore kuom gi nyadiriyo bang' fwenyo ni ringre nyathigi Mercy Chepng'eno olal e kar kano ringre ma od thieth maduong' ma Nakuru, kama ne gibiro golo ringre no midhiambo manyoro mondo gitere e kar yweyo mare mogika. Mimi nilikuja hapa siku ya Jumatano nikijua nakuja kuzika mtoto Mercy siku ya Alhamisi. Ilipofika jana siku ya Alhamisi tukaambiwa tufanye kila kitu, tukanunua jeneza, tukanunua nguo. Wakasema mtoto ni mbaridi sana, atolewe nje kwa fridge, akuwe na joto, alafu sasa baadaye ndio tutamvalisha nguo kwa sababu ni ngumu kumvalisha. Nikamwambia lakini unajua tunasafiri kwenda Bomet. Akasema ngojeni kidogo. So mara ya pili kutoka nje wakatuambia saa hizi sasa tunamvalisha mtoto nguo. Tukangoja. Baadaye tena wanatupatia hadithi tofauti, watuambia mwili wa mtoto tena umepotea. Anyuola mar Mosenindo Mercy mosedake gweng' Makaratina Nakuru kuom thuolo malach en anyuola mapod tin ka wuon mare gi min mare duto onge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. E kaunti ma Bomet korgi Daniel Kipchirchir, wuon Mosenindo Mercy kama ne gichano iko, chenro noserumo kendo ne irito mana welo. Hema kod kombe mag welo nosechan, ka chiemo bende nosetedi, ranyisi ni pok ne giwinjo milome ni ringre Mosenindo Mercy, nyathi ma jadweche 7, olal e kar kano ringre e od thieth maduong' ma Nakuru. Tulipatwa na mshangao kubwa sana kwa vile mtoto wa huyo Daniel Kipchirchir aliaga, na jana tulikuwa tukitayarisha kufanyia mashishi hapa. Vile umeona mahali tumepanga kila kitu, hata mahali tungesika mtoto. Korkaten County ma Nakuru kokale migao mochung'ne weche thieth e kaunti no gisechako timo nonro mar yango adiera mar wach kendo ibiro kawo ndamo mager mar chik ne ng'ata ma ibiro yud kod ketho. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jodak e gweng' ma approved od bura Malikoni Mombasa nochiwo gi bwoko kinyi makawuono bang' yudo ringre miyo konegi kendo otiel e gunde 2. Ringre no mapok oyangi ni en mar ng'a ne oyienge bath ot moro ne ofweny gi jopiny mane kalo e alwora no e saa 1 mar okinyi, kama bende ne giyango ni moko kuom fundi ne onge. Jod bura Malikoni Mishi Mboko ma en achiel kuom jotelo manochopo kanyo okwayo obila mondo mi otim nonro matut mar yango jogo eko. Obila nochopo kendo kawo ringre no manotere kar kano ringre ma Coast General kanonro koro dhi nyime. Mimi naambia widara za usalama, na tumekuwa na mikutano kila siku tukisema, na tulikuwa tunazungumza mambo ya pangas na nini, na leo ile kitendo imefika. Mimi naambia vitengo vya usalama katika Likoni, enough is enough. Sisi tumechoka kusikia watu wamedungwa mavisu, watu wamekatwa mapanga, na sasa tunaona mwanamke amekatwa vipande. Jamani, vitengo vya usalama jamani, kwani ni nini mnakosa jamani? Ama ni kitu gani kinafanyika mpaka sisi tunaona kina mama hatuko safe? Can you give us surety that women of this country are going to be safe? Can you give surety that Likoni constituency is going to be safe jamani? Serikali jamani, county commissioner, wewe ndio chia kwa kaunti nzima kwa mambo ya usalama.
Can you just please beef up security in Likoni constituency? Can you just see those perpetrators? Tunataka tuwapate wale perpetrators na tujue the reason why hiyo kitendo imefanyika. Weche mamoko en ni jotend pinje Afrika ma ugwe EAC kod mago mag pinje Afrika ma milambo SADC obagoro me piny Tanzania mar manyo yore mag twak kod nyayo kwe e piny ma DRC. Kaka jafam maro Efi Nyakidi lero, lweny no muoche kind sirkand DR Congo kod kweth mar M23, lweny ma oserocho chenro mag piny no kendo medo thiro dongruok. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni lweny makamano okel kod weche mag historia, siasa kod uchumi kendo nyaka rang yore makare mag twak. Ne en romo manobagi e boma ma Dar es Salaam piny Tanzania kendo no yuor kod jatend pinje Afrika mopogore opogore moting'o jatend piny Kenya William Ruto, jatend piny Rwanda Paul Kagame, Yoweri Museveni ma piny Uganda kod Hakainde Hichilema ma Zambia e kind mamoko. Jatend piny DR Congo Felix Tshisekedi kata kamano nokochopo e romono kendo nooro mana Prime Minister Judith Suminwa mondo chung'ne e romo makamano. William Ruto mabende en jakom riwruok pinje Afrika ma ugwe kata EAC owacho ni piny DR Congo kod mano ma Rwanda nyaka chope winjruok kendo manyore makare mag twak kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro mag piny DR Congo odok e wang'e. We join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Omedo ni lweny manomuoche kin sirkand DR Congo kod kweth mar M23 mabende oserocha ahinya kwe e pinyno nokel kod weche mopogore opogore mag siasa, historia kod ochumi manokalo nyaka tong' mag pinje mamoko. Kuom mano nyaka many yore mag twak manyalo chiwo ler e wi wechego. The conflict in DRC is complex, delicate, protracted, and involves multiple actors pursuing different interests. The issues at stake span a wide historical, economic, and political spectrum, run back in time for many decades, and spill across national and regional borders. Lweny makama Ruto lero ni ok nyal tieki ka jolweny mag pinje ariyo go donjore kendo ngima jodak mag pinyno nyaka rang ahinya mar ni lwenyni osethiro chumi kod dongruok mar piny DR Congo. Such a conflict cannot be resolved through military means. Only a comprehensive diplomatic approach, one that addresses the root causes of the crisis, secures the historical integrity and territorial integrity of DRC, and affirms the sovereignty of its people and their aspirations for freedom, justice, and development. That is what will establish peace. Korka kore, jatend piny Zimbabwe Emerson Mnangagwa, mabende en jakom riwruok pinje Afrika ma milambo. Omedo ni nitie dwaro mar rango yore mag adier minyalo tiek godo lwenyno kaka yorno mag geng'o tho mar oganda kod kethruok mar mwandu. The unity, solidarity, and unbreakable bonds of the peoples of the continent must stand the test of such trying times as we face. We must remain as solidly united as we were during the struggle for complete emancipation and independence of Africa from colonialism. We thus have a duty and a collective responsibility to comprehensively, frankly, tackle and address the various challenges that are impending the realization of peace and security for the people of Eastern DRC. Nyakasani, Wanji mosewito ngimagi e boma ma Goma DRC nyaka ne lwenyno muoji romo 2,000 kod 300. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Governors mawuok Nyanza oyango ni alwora no ni kod mwandu mobup maka serikal oketo maino mar bero to nyalo ting'o malo dongruok. Governors go oyango ni sectors mopogore kaka mar pur, weche apida kod apeyni, lupo e kind mamoko nyalo kelo lokruok ne jo Nyanza to mana koket maino matiyo kodgi maber kendo berogi. The key development opportunities for the bloc lie
in the currently unexploited expanse of the region's natural resources. There are very well-known gold deposits in Kakamega, Siaya, and Migori, as has been mentioned, that need to be fully harnessed for both job and wealth creation. Agricultural potential exists in the whole region. Migori County has a greater potential in building on sugarcane and tobacco farming, as well as fishing along the Lake Victoria coastline. Kisumu and Homa Bay counties have potential for rice and cotton farming, as well as the cultivation of sorghum and sugarcane. Most of these projects form the traditional mainstay of the box economy and need to be sustainably harnessed for the good of our people. We are prioritizing the blue economy, and what we'd like to be addressed in the blue economy is security on the lake. It is important. It is affecting our people on there. We are prioritizing agriculture. We should not be a blender, because our teas used to blend other teas globally. We are not getting proper value. We should, as a government of Kenya, look in that, and we sell tea globally using our own brand as Kenya. Then we have what we call the inter-county roads. We also want to discuss, because as a region we have 14 counties, so that when you have a road from Bungoma crossing over to Kakamega, Kakamega should be able to pick it up so that it continues, so that there's a seamless flow of traffic, on our road. Bang Joel Buche, John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Nga yango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mano mar keto jod bura par kod ang'wen mane wuok e duond buche mamoko mondo donje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Mendi okang' mano yango Kenya Kwanza ni nigi jod bura mathoth maloyo Azimio la Umoja. Paro mathoth pod medo nyuolore e wi ng'eto makamano ka penjo en ni bende lokruok makamano nyalo neno machiegni e od bura mamalo. Sharon Ong'ao odayo dhogo kinde e chal mar ng'eto mar dono. Toka puti mar Joel Buche adek ng'ado ni riwruog siasa mar Kenya Kwanza ogin kweth mathoth e od bura mar Kenya. Kachel giango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chike mapachoka e ng'eto mane ogolo. Paro medo nyuolore kaluwore gi okang' makamano. Kau kinde moto akogol lero tiend ng'eto mar doho. Chik mane ogol gi doho nyoro en gima otenore mana gi od bura molongo ni National Assembly. Koro oko affect program mag Senate. King'yo chik chutho. Chik machutho. To ng'ane Junet mondo gobed majority leader and ng'ane and Millie Odhiambo nego bedi majority whip. But sasa lokore. Kora okane situation made the goal ichungwa. Joel Buche, John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Nga oyango ni spika mar od bura Moses Wetangula nodhi ataro mar chik mar keto jod bura 14 mane wuok e duond buche mamoko mondo donje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Wetangula kane otiyo gi laino mar thego kweth mathoth kod manok ne oyango ni Kenya Kwanza na nigi jod bura 179 ka Azimio la Umoja wan Kenya na nigi jod bura 157. Penjo en ni bende lokruok makama ibitime od bura mamalo. Azimio party in itself osemukore, ma party like na Kenya osewuok. Manyiso ni numbers mag Azimio nego osedok piny. At the same time, nentie parties mano biro mano ai Azimio mano biro mano biro Kenya Kwanza. Gimane speaker wacho eni ne onge evidence nigi osetim post election coalition agreement, and I'm sure ni by sani agreement no setim to kara kapok nyo tem agreements go, I am sure ni by the time maji this question will arise at parliament, my decision made bro ni parties mano se join Kenya Kwanza ge will have formalized their relationship. From the agreement mar coalition ne nango to chakre 2022 nyaka 2025 mago higni adek. Benitiere kaka parties go kes wan gi United Democratic Movement UDM, Movement for Democracy and Growth, PA to gi maendeleo chap mago jodito kara jod bura 14 mano wuoke e mano kelo wachni. Ko nyaka wanon matut ni to coalition mar Azimio be gisech angore ni giwuok officially
Ka gisewuok nyaka wangi kes do kaka no yalo, it was in the context of 2023. Okane ka UDA gi ODM gin ready mar ketho gima timore sani. Koro okane ka chungu adhi wuok. But adieri kichik to chungu majority leader. Komachielo jal buchego bende ne okwedo dwaro mar Moses Wetangula mar bedo spika kaachiel gi bedo jatend duond bura mar Ford Kenya, ka gimedo ni mano ok oluwore gi katiba ma pacho ka. Okinde lero okang' ma winjore okaw ne Wetangula bang' ng'etono. Wetangula osebedo ka ketho katiba all the time. Mana adieri oketho katiba all the time. Okonego bedo jatend Ford Kenya do paro ni apara. Anaparo ni mano ground mar impeachment. Chiko sewacho, which we knew all along, ni okinyal bedo speaker to in jatend party. Inyalo bedo member. Ki analyze judgment no kisome tiyudo ni judges go nyo kodhi mbele mowacho ni koro speaker mondo wuogo we kom mar speaker kata mondo we kom mar Ford Kenya. Apa ni mano nyogi weyo ni mondo make decision as himself. Kata kamano, e ote mane orne ute fwambo, jang'ad rieko e weche chike e lo spika mar od bura Benson Milimo oyango ni wach mane doho ong'ado en mana wacho kaloka, kendo onge kama ne doho ong'ado ni mondo Wetangula owuoge komachiel. Omedo ni Wetangula gi duond od buch Ford Kenya nyalo dhi kendo e doho mar kwedo paro mong'ad gi doho maduong', wach ma okinde mane watwak godo ohumne. He has to cede ground for his political party or register those instruments kata mano ogwe tao bedo speaker, but okonya bedo both. Mako chako bedo both ni koro yude kata ni odhi attend meeting mar Ford Kenya as the political leader. Mano oketho chik mar doho manyoro. Komachielo jaod bura mauriri Mark Nyamita ojiwo spika mar od bura mondo chwal mapiyo lokruok e od bura maduong'. Komedo ni jood bura kik bed kod luoro gi lokruok makamano. Mowacho ni ka okete tim nyalo kelo lokruok e committees mopogore. It was unfortunate that the speaker, who is also my friend, actually ruled in favor of Kenya Kwanza. However, there is really nothing much to worry about because now we are seen in broad-based government. So there shouldn't be a fear, even if committees are reorganized, even if the leadership of the House is reorganized, because either way, we are still in a broad-based government. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jalar kom AUC Raila Odinga onyiso chia mare e yudo loch e yiero mar AUC matimore ngeso manyien Addis Ababa, Ethiopia. Raila mane lose kinde mano limo familia jalendo mosenindo Leonard Mambo Mbotela owacho ni osetimo campaign mabere pinje Afrika kendo ikore ne yudo loch kendo chako tich kaka jakom AUC manotok yiero no. Omedo ni ko yudo loch to dhi neno ni okelo lokruok e pinje Afrika mondo oyud dongruok mowinjo bedi. Sisi tumetembea bara hii ya Afrika yote, tumekutana na viongozi, tumeongea na wao, tumewaambia sera zetu na yale ambayo sisi tunatarajia kufanyia kwa bara hii yetu ya Afrika. Vile unavyojua, bara ya Afrika ndio tajiri zaidi kwa upande ya rasilimali ya nchi kuliko bara zingine, kwa mfano upande ya madini na kadhalika, na hata kwa watu. Lakini tunasema ngarawaji tuko na mali, lakini sisi ni tuko mafukara. Hali ya maisha ya watu wetu katika bara la Afrika iko chini. Tunataka kubadilisha haya ili Afrika iinuke, na Afrika itajengwa na Afrika wenyewe, sio na wageni. Wageni wanakuja katika bara ya Afrika kuja kujitajirisha, wanatafuta mali hapa kwetu, aje hapa kusaidia sisi kwa pande ya maendeleo. Lakini sisi tunataka kusema Afrika kwa Waafrika, Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi nasema, ndio sera yangu, na mimi natarajia nitaweza kuchaguliwa. Nikichaguliwa, ninawaambia kwamba nitafanya vile ninavyotaka, vile ninavyoweza, nikiungana pamoja na viongozi wengine katika bara hii kuania hali ya maisha ya watu wetu.
Jodak achiel gi jowuoth matiyo gi apaya mowuok Nairobi kocha Mombasa mane kar dak ma Mlolongo owuok oko ka rombgi ka kwedo rochni e yore wuoth ewi daraja manolos ne jowuoth magiwacho ni nyaka sani joriemb boda koro loko yorgi. Jowuoth mahinyo tiyo gi daraja no mathoth gi odak gi ng'ol yango ni joriemb boda osebedo ka thiro wuothgi gino maketo ngimagi kama rach. Joriemb boda to kata kamano oywago bor ma kuonde monego gilokre godo e apeyni mamoko ka giwacho ni jowuoth be ok yie chulo omenda maromre gi kuonde magidhiye. Kuna tofauti ya bridge na flyover, whereby flyover inatumika na mota kama gari ama kitu inaendeshwa kwa mafuta, ili hali footbridge inatumika kwa watu wawili, watu wenye wanatembea kama wako able, yani wale wako normal, na kuna wale watu wenye wako disabled, walemavu. It has become like a total menace, especially during peak hours. You don't even feel safe passing through the bridge because you don't know whether you'll be hit by a motorbike or you'll be pickpocketed. Niko in risk ya kugongwa, kuondokewa ni shida. Unapata wanakimbia ni kama pia wako kwa Mombasa Road Highway. Unapata hiyo ramp kuitumia ni challenge kabisa kwa mlemavu. The persons with disability, basically the section without the stairs is basically made for such people. They cannot use that section because of the frequency of the motorists within that region. Mano sigaranero mar Mlolongo ben ma koro terowa e yweyo wa mokwongo e weche gi manyien mago mag ang'ich welo rokamana inya na bi wod Onguta mar Wangneni wacho ni ramo giler kabisa mano e county ma Migori wacho ni awuoro Kenya tinde oyawe bucha wacho ni dhano inego marach kabisa rokamana inya kuom ote mari machielo wacho ni kaluwore gi ng'eto mar do Speaker Wetangula Dine osegweta ochon osebedo bende ka oyiengre side achiel mano Fred Osuru kantiere Dandore rokamana hinya kuom ote mari ote machielo mabende aneno kendi mano Sara Singe rokamana hinya ibendi wacho ni iluwo weche manyien mago mag ang'ich welo e yonoero makare Jael nek mabende sani timore Kenya kendie owinjo ong'e kendo owinjo lamne rokamana hinya katika mano okinyisa ni nyingi en ng'awa gin moko kuom ote mabende donjonwa e lai mar ote machok ma en 2 3 auchiel nono wadhi mane yweyo machok waduogo gi mathoth kik idhi mabor. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso goera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722-638-833. Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Mondo yud wer mar nyamono kaka skiza tune mari dial *860*416# Ramogi TV e dala jower duto. Mula man kae gitegin wek miriambo
To mai modhi wuondo godo joka Gili kamoro achiel gi Param. Donge na adier? Nikech an ang'eyo maber ni joka Gili dhi miyowa mula te. Mano gima nasingra. Machiegni kendo gavana ma Migori Ochilo Ayako golo ywak ewi dok chien sekta mar mwandu mawuok e bolo kod mar pur niang' mowacho ni biro kaluwore gi achudhe kod mibadhi mogo tach e sekta go. Ochilo koro dwaro mondo piny owacho mamalo kod mag counties oti machiegni e gayo kendo rito ratich jokuny mula kod jopur niang' pachoka. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Kata obedo ni kaunti ma Migori omeo gi mwandu mawuok e bwo lowo kod bedo gi lowo mamiyo e yor pur, gavana ma kaunti no Ochilo Ayako wacho ni dhier to podo makonyo koth e kaunti no kaluwore gi achudhe kod yore mibadhi mogoyo tach e sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo kod sekta mar pur. Gavana Ayako wacho ni sekta mar mwandu mawuok e bwo lowo podo mak mafwanda gi achudhe mowacho ni chido mwandu duto tieko ma ok dew jodak malwora no kata mana kethruok mar alwora. Migori County nitiere gi mula to gi gik mamoko miluongo ni minerals. Watemo tudore gi sirikal mamalo mondo wagol cartels. Gimoro ma giwe kanyo malong'o onge bugni ema giweyo. Wadwaro ni mondo wang'e jogo duto ma nie wach mula no, matindo gi madongo, mondo wang'egi, mondo wago kodgi mbaka, madwaro kony mondo wakony, ma chamo remb jomoko mondo wagol. To shida manitiere ni cartel gi okikore, chalo mana kako koko kikore gi ng'ang'a. Kane odhi nyime kod twak, Gavana Ochilo bende oywago sekta mar pur niang' kowacho ni jopur niang' kalo e midhiero mathoth moting'o koda kadeko mag chudo e sama chiche ma pacho ka to opong' gi sukari molieko ni wuok e pinje maoko to iwuondruok ni mago sukari mirego pacho ka. To gima timore ni tiang' ma winjo ka minista wacho ni gi sukari ni dhi maber e Kenya ka oyo. Nyocho kadho chik maber, chik no poko kudh kata muya iye, directors poko yier, pesa poko kete, ento chako dhi maber kanye. Wach dhi ne maber ni nitie sukari moro mawuok e gimoro ni Komesa ka. Aeto iboye gi gik mondik ni Sony, moko ndik ni sukari, moko ndik ni Transmara, tiwacho no pur gi kanyo. Onge ng'ama osemedo kata eka achiel mar tiang'. Jopur poko chul e wang' sa, poko chul mosechul go maber. Otiang' nitiere ma bende pok oregi. Sony ne golo 78 metric tons e higa. Sony yando dok golo 30. Wang'iyo sukari onge kumopidhe nuclear malong'o. Kwang'iyo Transmara onge. So aparo ni joka emoloko nanga gigamo sukari makamoro to gi package e Kenya to gikoni wan gi sukari moromo. Kuom mano, Ochilo dwaro mondo piny owacho odonjre wach ni mapiyo kendo kony sectors go ahinya to jopur mayuto margi nyalo biro lal mero. Bas wasechako go mbaka gi national government mondo wa create order e mining ma Migori County mondo bed gima nyalo konyo jopiny, obed gima nyalo konyo sirikal mamalo gi mandiere, kendo bed gima investors nyalo bede. Mondo be watime e yo ma ok hatarisha maisha ji. Sani joma gang' mang'eny tho i bugnigo. Sani joma gang' mang'eny dhi marach kendo nyalo yudo tuoche mopogore opogore. Koro jopiny owacho mamalo owinjo ngot wang'gi kanyo, nikech ka wayudo sukari e shelf to jopur wa to ok ochul, ji biro we pur, to jok mowe pur ng'ama dhi ndikogi to dhi miyogi pesa. To jotich mag kembe gi te, kikadho gi jodoyo go banda, an achiel kuom obandago, kikawo wa duto te, wan to wadhi yudo marwa kanye. So, we are not self-reliant, we just have sugar in our shelves, kumoa e mwakia. Mano revision madwarore ni mondo watim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Loyo e chano wuodhe pacho kaendi e mich mag kembe masiro limbe higani mano bagi e kaunti ma Nairobi. View Travel oyudo loch makamane piem mane iye tek ka piem makamano noyoyo kembe mahew 5,000. Mich go ikone ichiwo ne kembe migepe kachiel kod oganda mopogore opogore mosebedo kasiro kendo chwalo weche motenore kod bero limbe mapacho ka. E kinde ma View Travel hingo nyasi makama gisingo ne customers magi ne gibiro medo bero chenro mag wuoth pacho ka duto.
We are very happy actually to have won. It has shown our dedication to our corporates, and we thank them actually for voting for us, being with us, and working with us this journey. For us to even be recognized, this is because the market, you, our consumers, told us, you want us to do this for you, you want us to show you the world, and as View Travel, that's what you're doing, and we're going to do it more. We have amazing packages. This Valentine, we have amazing packages over March for Women's Day, in Women's Month. We have amazing packages over Easter. We have so many packages coming up. Tourism is a key pillar of our economy, contributing significantly to the GDP, employment, and community development. Beyond the numbers, tourism is about people and experiences. Mano kanyero michnero mano ma View Travel kuma bende gimedo kuma sigo kanyero jogo kuma bende loso wuoth kokalo kumgi biro medo yudo ber. Ben Aywer jagem gongero kama na hinye wacho nyikendie Ramogi Ler kende mor kod weche manyien ma bende donjonwa mano kanyero Morina Luoch kantiere Nyalinda Kisumu ero kama na hinya ibendi wacho ni iluwo weche manyien mago mag ang'ichwelo. Senior Patrick Ominde mar Kisumu Police Station wacho ni Ramogi TV ber kinde duto tero kama na hinya. An gimachando telo maruto ni en tho sana wacho ni en tho mabende okrum maendi oktelo makare boss kawuok Subero kama na hinya kuom ote mari kanyakla kod ote ni bendo kinyisa ni in ng'awa tiwacho ni weche mag sekta masukari bendo winjo mul kendo wachni ero otiek kendo olose makare ero kama na hinya kuom ote go kod duto te waduogo kod weche mag tuke. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Ate mosmage weche mabende wantiere godo saini sani oserumo okanyal kelo weche tuke gi kinde machalo koda mendi kata kamendi watude kochopo sa adek mano mar otieno kuma bende mana kakwa time ngeso kangeso bedo koda cheno marwa mara mine wacho dhi bedo koda Efi Ogembo ongeo kanyeto sir magri ruogo mabende siro dongruok e kor gwenge koro dhi chalo nade e kidegi mabende sir mamoko kaka mar USAID koro osewit oko mago duto kochopo sa adek e chenro mara mine wacho chakwarad kendo nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno.
Walendo tho mar Michael Akongo Ojijo, monde negin Florence Akumu kod Agnes Achieng, en wuod mosenindo Ojijo Sate kod Diana Arende. Mine ne mamoko gin Puonjo, Doris kod Nyaka Magambo. Owete ne gin mosenindo Joseph kod Andrew, en wuon Kennedy, Wycliffe Akongo, John mosenindo Stephen, Joseph, Susan, Conjestina, mosenindo Maureen kod Mercy. Mondi owete gin Maureen, Lucy kod Lynette. Oche ne gin Abwao, Matinde, Omondi, Okol, Nyandolo kod Chuchu. Nyiwende ne gin Jared, Brenda Ademba, Jabuto, Isdora kod Ajoni. Oweyo nyikwaya 19 kod Ndhuklunda 8. Ringre nogol Kirindo mochwari tarik 12 dwe mar 2 higani. Yik mare notimre tarik 13 dwe mar 2 higani e dalane Mirendia, Sindo Kak Singri, Suba South. Nind gi kwe baba. Amen. Deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. Piga kupitia Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Kata bed ni ang'oma timre kindwa, asingrani wano kwa biwere. Iwinja. Mula man kae gitegi nwek Miriambo. To mai modhi wuondo godo joka Geli kamora achiel gi Param. Donge na dier? Nikech anang'eyo maber ni joka Geli dhi miyowa mula te. Mano gima nasingra. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Oimore nyakwara Mugajwang. En odhiambo ma wadwa kelo ni chenro mar wan kaka pile ma kelo ni chenro ni endi. En James Rabala nyalo ni Kwasi Rajabu war Gachieng. Wantiere e gweng' ma Nyakach, Koguta, Thurdi Buoro. E kama wantiere e county ma Kisumu. Kama wakelo ni chenro ni endi
wadwa ni waler nie moko kuom dholuo moko ma joluo ne tiyo godo e yore megi mag tudruok. Moko ne biro e yor ngeche mag dholuo, to moko be ne biro e yor weche mane tiegi opondo, ma iyudo ni samoro koyar ni tiegi malong'o to kinya ng'egi, gin weche ma tiegi opondo. Koro mage gik modwa go mbaka kaendi, ngeche to gi weche ma tiegi opondo ma joluo ne tiyo godo e yore mag tudruok kata e mbaka magi mane gigoyo e odiochieng' kodiochieng' kata pile ka pile e kit ngima margi. Mane gimwadwa ni wakelni kawuono ni. Makelo ni chenro niendi Iran James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Wan kaendi gi wuoyi mathere ng'eny ahinya. Ok en wuoyi ma wendo e wang' jowi ka, to en wuoyi ma apani samoro isenene e wang' jowi kaendi kwakelo kode chenro niendi. Apano nyalo miyo nyinge. Erokamano Warga Chieng'. An nyinga Edward Chola Gwako, Edward the King. Yanya kach kuguta tudi bolo kesho ne kama wantieni. Ma e karo e nyaka kandi. Erokamano. Basa Edward Chola the King, wan gi dholuo moko kama dwane wafuani e tiegi. Moko biro kaka yor siem, to moko biro bende kaka yor puonj, to moko bende biro kaka yor ngeche, to moko bende biro kaka yor dholuo ma tiegi opondo, ma samoro inyalo dwar mondo yar tiegi. Ng'ato nyalo ng'isi niya, ina neni abiro timo ni abiriyo, mano yor siem. Ina neni abiro timo ni abiriyo, tiyan ang'o? Erokamano, en ng'ama osetimo ni marach, osetimo ni marach monuore, otimo machieng' monone, koro chieng' machielo mochako timo ni, to wang'o ikuza, koro abiro timo ni abiriyo, inyalo timo ni tim marach. Inyalo goye, ka en ng'ama inyalo goyo, kata inyalo goru kode, ka en ng'ama ng'ungu inyalo gori godo, to moko bende itiyo kata gi yath. Inyalo tieki kata gi yath. Aneni inyalo timo ma, chieng' matang'o ni ang'ona, abiro timo ni abiriyo. Atimo ni abiriyo nyiso ni ngima ni oketi andaki. Sama osesieme abiro timo ni abiriyo, ngima ni oketi andaki, onyalo kata negi. Nyalo negi. Ka en ng'ama nyalo negi, ka en ng'ama oromo godo nyalo gori kode kabisa. Ka en ng'ama nyalo mogoyo, anyalo goyi goch ok ni par kuome. Mana abiro timo ni abiriyo. Yani abiro timo ni tim marach, ma in ipare ngima ni nyaka chieng'. Kamano anyalo goyi muka da lapi, ma ipare ni adong' puok, nikech kata chieng' itiki choti gi puok no, podi para ni ma en ng'ane mono timo na. Koro timo ne ng'ato abiriyo en timo ne ng'ato marach. En timo ne ng'ato marach. To en ng'ama nyaka bed niya, useng'uono ne, gik ono timo ting'uono ni ang'uona, ini ng'uono ang'uona. Koro ma wang' ni siem ni kichak itimo moro kendo, wang' ni ne. Abiro timo ni abiriyo, abiro timo ni abiriyo. Mane tiende. Tena abiro timo ni marach. Abiro timo ni marach. Kamano. Erokamano. Basi winjo nyakwara Mgajwang', dholuo ni nitiyogo kaka yor siem. Ng'ane inaseneni, wang' ni tabiro timo ni abiriyo. Matiende ni wang' ni abiro dunyora kodi dunyruok mapoko ne nyaka neni. Abiro goyi goch mapoko ne nyaka neni. Abiro hinyi. Injo ka Jaduong' Chola go koncho ni samoro bende ok ogoyi kata gi lwete, to samoro nyalo mana negi kata gana gi yore piny, yore mag juok, yore mag bilo giendi. Unyalo negi godo mokaw gono ngima ni yo machalo kamano, nikech isewang'o iye kuma kinda, to abiriyo niendi timo ne ng'ato abiriyo ni wacho mana kadipo ni ng'ano setimo ni marach mang'eny, tilinga linga, isieme tilinga linga, kata seche moko ilinga linga ok isieme. Koro chieng' ma koro wang'o iyi mogik, ma ochopo ni ng'uti ka, to koro inyise ni omera wang' ni, to koro aseng'uono nindi. Wang' ni to koro abiro timo ni abiriyo. Mang'iso ni wang' ni abiro rakora kodi gi yore te, ma kata ka tho ni nega, to nega, to kata ka abiro negi, to nanegi anega, to kata ka dibed ni ibiro goya, to nigoya. To kabi ng'uono ni wang' ni. Mane timo ne ng'ato abiriyo, en rakruok kode gi yore te, ma kata ka inege to ibiro nege, to kata konegi to biro negi. Mane timo ne ng'ato abiriyo. Nitiere machielo ni gombo mako ich monyuolo richo. En giri ng'ato, isebedo kigombe. Inyalo gombe gi chunyi, inyalo wache gi dhogi. Ka en gi chunyi, inyalo gombe gi en gi ng'ato mineno kama ber. Inyalo ka chieng' modhi, midhi mikwale. Mane gombo timo richo, midhi mikwalo gicha. Kata inyalo dhi chieng' moko igombo, midhi ikwaye ni ng'ane. Giri kama asebedo ka gombo, wang' ni miya gini. Nene gi wang'e ni gima mako richo, maduong' mako richo ne ikwale kata ikete. Moko nitiere ka giri moro ber ne to gombo ni giri ber, koro gino bayi, koro ubed maonge kote. Koro gombo mako richo. Gombo nyuolo richo. Ni gombe
en giri ng'ato nok mari to inyalo kwaye to ka ng'ama ng'ini samoro ok nyal miyi inyalo kwale ki ng'ama nyalo kwalo koro mano omako bombo minene onyuolo richo onyuolo richo nikech ikwale onyuolo richo nikech ikethe nikech goma ni gombe gocha kamano. Jomoko yudo ni ok ichoko mor gi giri ka giri dhi maber koro yudo ni samoro nikech ok omor gi gini to gini to gombo to kich ong'ino ok onyal yude kata ok inyal miye gini koro gima odhi otimo en ni odhi to kethe odhi to kethe basi winjo tie dholuo niendi gombo onyuolo richo matiende niya ng'ato nyalo bedo gi gimoro ma in iwuon ionge go en gima ber ahinya ma ng'ani nigo to in iwuon gini ionge kode chunyi gombo gini to kaka idhi kwaye samoro tami nikech ing'eni be kata ng'i kwaye to kobi miyi koro gima idhi itimo en gire niendi ema idhi ketho gire nendo mondo mi uchalru koro. Waseneno kata mana jomoko mosekawo dhogi moole puoth jowetegi. Ng'ato ka ka dhogi to dhi ole puoth jowetegi, odhoko dhi cham puoth ng'ani kata gotieno, kata godhiambo, puoth dhoko chama chama mokethone ng'ani cham kabisa. Gima onya timo ma en mondo mi gigo ba ute. Ogombo puothini kaka puothini onyak en wan samoro en ok okeyo maber, kata noko neka puothe dhi maber ahinya. Upuro kode marom, to neno ka cham gi chalo ka gima bodhi kethore ok bidhi maber ahinya. In mekiro no kadhi maber. Koro odhi to olo dhok e puothi kanyo ma cham matiek te mondo mi kako dhi suyo cha imbi su kamano nikech ang'o ni chalo gombo puothini osegombo mondo mi obede gi cham machal gi magi to koro tame koro dwani ni kare wate wa nono koro gombo onyuolo richo mapogore gi mano nitie kata mana dhok inyalo pidho dhok ng'ato gombo dhogi gie samoro mana wuod wuoru ogombo dhogi gi ka dhogi gi pichini maber malich mokalo en koro jokuo jamni mudhi wuoyogo kendo ang' ne bi e kul biro kwalo dhogi gi te ka kiny pijuru yudo ka in ionge dhiang' kata achiel koro gin joma gomba kama nyeno donjo sungore gi dhogego dongo wuoro piny tang'oni dongre do ka embe meke go dhi mana chala iwinjo dong embe koro onge dhok mana ka kombe onge goni koro jomoko samo timo ne jowetegi maricho kech kokadho kuom gombo koro sama itimo ne ng'ato marach kokadho kuom gombo ni gombo gire to kech otami yudo kata ing'ino kibe yudo kuome cha midhi timo ne marach chande koro mane gombo nyuolo richo nikech ogomba giri ni aming'a to nikech ong'ino kobi yude ochano marach mondo timni marach mondo mi koro kik idhi nyime gi neno ber. Jomoko bende inyalo ni gombo nyuolo richo nang'o gigi misebedo kitimo te beyone abeya kendo gomba chunye gomba oneno kidhi maber koro in wuone mokawo ngimani oko onyalo kawo ngimani oko onegi gi yora piny mag yore yien yore bilogo onegi mondo mi obed nang'o donge wuoro ko kichamo gigego kama ineno ni gigi ni cham me kiwuok maber dhogi dhi maber kiang'o dhi tindi dhi maber kiang'o gima chalo kamano en wuon osegombo mondo dala ne bobedie machal kama to tamore koro gimotimo onegi kosenegi kato koro rumo nang'owa itho ber chokineno mana kaka embe ok onen ber chande koro mano be chak inyalo ti gi dholuo mar gombo onyuolo richo kuom gombo mare okawo ngimani oko kuom gombo mare owuoyo gi jokuo jamni olal gi dhogi kuom gombo mare okawo dhoge moole puothi mochamo ni cham te motieko ma uwa nono mano e gombo nyuolo richo. Moro ntiere ma iluongo ni tinde tiende ong'adore ok olim ner mare tinde tiende ong'adore ok olim ner mare tinde tiende ong'adore en ng'ama watni yando bedo kolimi osebedo kolimi kobudho to limi tinde tiende ong'adore koro tiyo kubi tiende ong'adore tiende dhoda ka tiyo kane kubire moro notimo timo mararacha to ng'eni ng'e tima notimo cha koro tiende ong'adore koro tida in koro we yawe tindi dhodi koro kochopi kata limando limucha koro onge koro ma tiende ong'adore tiyo kolimwa onyalo bedo kata nyakeyo mane siko limo kane mage ndalo moko nobire motimo timo marach kane mage ka kata timo rach dae to ng'eni nere gi uwinjo timo ti dala kucho koro kalimage kodwa dhi nikech ng'eni kalimage ni uwinjo timo notimo cha nolimo jo kalimage otimo timo marach koro okodok kuno tiende ong'adore koro tiyo kodhi mane tiende ong'adore kolim kane mano ng'iso ni
ogik gidhi kuno. Nikech tim marach mane otimo cha. Time dalagi to winjo ka inere gi winjo. Koro luoro dhi kucho nikech ibiro dhi penje. O time ka obiro limo to timo maracha nane na moro ka otoro od wuod mare mokwalo redio modhigo. Koro ing'eni mondo chako duogi tek. Koro tiende ong'adore mano kolemo gi koro kolemo gi. Koro kolemo. Nong'ere ni en mokwalo redio. Nong'ere mokwalo redio. Tinde tiende olirore ok olim ka ner mare. Inyo tielo molirore tiende niya tiende ong'adore. Tiende ong'adore matinyiso niya koro ok onyal dhi ka ner mare. Wacho tinde tiende ong'adore ok olim ka ner mare. Koro tiendi kong'adore tiende niya tinde koro ok idhi ka neru no. Tielo mong'ado tiende tinde ok idhi limbe. Ka tiende ong'adore nyiso ni koro ok idhi ga limbe. Koro ka ng'ane wacho ni ng'ane tiende ong'adore ok odhi ka ner mare tiende niya tinde limbe manosiko dhi ga kuno pile ka pile cha kata kinde ka kinde cha ka ner mare cha koro ng'ado en koro tinde kuno ok odhi yega. Samoro inyalo mana kaka jaduong' Ochola King wacho ni samoro nodhi ka ner mare ku to nodhi okwalo redio mar ner mare. Koro ka nosedhi okwalo redio mar ner mare to oyangore maber kendo wachungere maber ni en mokwalo gini endi. Koro nikech ong'e wich kuot nege koro ok onyal dhi kunendo ema samoro ng'ato nyacho ato owino cha tinde tiende ong'adore ang'o matindo miyo tiyo kubi ka ner mare. Manyiso ni ang'o mamiyo tinde limbe mane owino siko go kidhugo ka ner mare cha tinde onge. Mane tielo mong'adore. Tieni igik gidhi ka neru ichungo weche mag dhi ka neru mane tielo mong'adore. Koro mane kaka nitiyo gi dholuo ni endi Nyakwaro Mgajwang'. Wan gi moro ka endi machielo ni aluongi to pod ikwano dhoga. Aluongi pod ikwano dhoga. Ng'ato ni machiegni. Ning'eni kiluonge matek kata nokelo to winjo to lenga lenga. Moro bo nyalo yieni. Kelo to yieni to okobi. Chake bedi kelo okobi. Kata bedi nyathi. Kelo okobi. Pas kore mai macho ni ikwana mana dhoga ne. Chalo gimo kwano ni luongi didi ekobi. Oyie to okobi. Itira ni bipi to okobi. Moro timo owinjo to lenga lenga mane bo kwano dhogi. Iluonge lu kelo to lenga lenga. Kelo to lenga lenga. Iso kwano dhogi kokubiro yie. To wendo dhogi yie. To yie to kubi iluonge to yie to kubi ko iso no kwano dhogi ko ni penyi kwano dhoga ni bi ila luonga di par ku kidi kare aluongi di par ku kiyie na ala luongi ti kwano madhoga. Kwano dhok tere ni ng'ato luongi ti winja ti yie to kibi. Otieno Onyango ng'ato luongi Onyango to kibi. Onyango mar ariyo to kibi. Onyango mar adek to kibi. Matiende ni ng'ane nyalo tiyo gi dholuo ni aluongi ti kwano mana dhoga. Tiende ni kwano dhok tiende ni iyie kendo iwinjo adier ni ng'ato luongi to ok ibi. Mano ng'iso ni ng'ano kwano dhogi. Mane kaka dholuo ni nitiyo godo ni to mera di kwano mana dhoga tanendi kendo aluongi kendo iyiena tang'isi ni bondo ibi to ok ibi. Mano ng'iso ni kare kwano dhoga. Mano etie dholuo ni endi. Dholuo ni nitiyo godo ka samoro ng'ato oseluongi mang'eny to kendo koro iye wang'. Samijo kuluongi ti kwano mana dhoga ni ng'iso ni iye osewang'. Mang'iso ni gima nyalo luwo bang' mano ka en wuonu kata janyuolni to gocho ema koro dhi biro kanyo. Bang' mano koro ema gocho ema dhi biro Nyakwaro Mgajwang'. Wamake mana kanyo mathin waduogo bang' dakika kata bang' nyiri manok kata bang' dakika manok waduogo kendo kama oaye godo noendo. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Beatrice Wango na kuanga mwanabiashara Eldoret. Lakini leo mimi ni rubani wa Shabiki la Aviator na nimefurahia sana. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Nataka kuinua kabiashara itakuwa kubwa, alafu niweke kengine na hapo kando. Na nyinyi mko nyumbani, msikufe roho, mjaribu, mng'ang'ane, mshinde. Ni ya ukweli. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18.
Doke didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu osetimo, di *860*419# to Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV e kar jower te. Paswa duogo mana kaka ne anyiso unu dhi duogo chande kendo wadhi nyime gi mbaka mae wan godo chande. Nitie dhodu maro ka adwaro chola dhi king. Anego ne dhoga. Anego ne dhoga. En ng'ato biro kata kuri ibiro roda. Tin ma ka chiemo, dhano ka chiemo ni tin. Takoni wara ka chiemo, logi wa chiemo. Kora be chiemo ni. Dan yien ta poka yien. Kora anego ni dhoga. Dhano ka chiemo ni tin. Mana chiel. Mar ariyo inyathi kibiro ta adwa chiemo dhano ka chiemo ne tin ko cham kodi ama ng'ongo kora adhi adhiya rawe ni chiemo mon tiyo kod ma onyalo nego dhoge ne chuore no ka chiemo tin chuore wuok dhi kwath bira kol ko en weyo ku chiem kete dong ot ka chuore dhi onego ne dhoge kata nyathine nyathine da wuok dhi to no ka chiemo tin no tiyo mang'eny no tiyo ka chiemo tin to no ka dango gitim nade ka gichame ja ariyo to ng'ani ok dhi yieng odwa ni yieng koro onego ni dhogi onego ni dhoga ko in mi chiemo ko agene kata adenyo ko ana ng'ango ga joka lenga dhako time ne nyithindo onyalo time ne chuore bi kata ng'amo biro ma wendo bo onyalo time ne ano donjo oda ka chiemo to tindango acham kode koro onego ni dhoge koro en ok chiemo yomiya pi logo kata olemoni kate kuri chiemo ni chiema sengeri chiemo jatin kuchamo kode to kibi yie to gombo ni yieng koro mae tie anego ni dhoga Iwe kwa mwajong nego ne ng'ato dhogi tie niya kichamo chiemo to chiemo ni neno katin ng'ato oyudi kichiemo en osiepni to oyudi kichiemo kata en ng'ami ng'eyo kata en watni kata en anyuola mari kata en familia mari to ne ichiemo tieno ka chiemo ni tin ma kuchamo kode ji ariyo to tang' ok no yieng'en koro in gimi dhi timo en ni inyalo we chiemo muko chiemo gi e kore mondo mi en wuon ocham chiemo dong no tieki mane nego ne ng'ato dhogi mar ariyo samoro pok obedo ni chako chamo chiemo cha to ing'iye ti inene gi wang'i kuon ni tin omena mutedego ni tin kuon ni tin kata mbuta mutedego ni tin ok tang' yieng' ng'ani koro nikech onego chibeno chiemo koro ji ariyo koro ilamo ne mana Nyasaye ilema ne ng'ani walamuru kodwa chako chiemo kata bang'e ting'iso ni in chiemo anta winjo kadhi maber ok awinjo kan marach mondo mi ng'ano cham chiemo ni endi mondo yieng' iwinjo ni joma mine timo magi ne chuogi chuore samone dhi kwath chuore samone dhi e puodho kata samone dhi e kwath to neno ni chuore kichuore dhi tiyo matek kucho chuore dwa mondo chiem maber mondo yieng' koro gimotimo ka onego gichiem gi chuore ni endi kusichone wuon ng'ane in chiema anta neno ka ok adhi marach ahinya in chiema kichin midhi tiyo tich matek chiema mano dhako ni endi onego ne chuore dhoge onego dhoge ne chuore ni endi mondo chuore ni otim ang'owa ochiemo yieng' koro nego ne ng'ato dhogi en wene ng'ato chiemo ma in owuon ni neno ni tin ma kuchamo kod ji ariyo to ok tang' yieng'u koro iwene mondo mi ocham en kende owuon otieke mondo dibe omako iye marach mabet kata mabet berberie maloyo kaka da omak ng'ani endi ka uchamo kod chiemo ni mane nego ne ng'ato dhogi jakecho kore dero ngiro ni jakecho kore dero piny ng'ato kaka ma kech nitiere thur gi kech nitiere to biro limi en watni to obiro sumi kisuma to in gi chame dero jakech okiore dero ni odhi otom cham kende mano jakech onyalo kawo moting' mapek mang'o ok onyal wuothogo nikech dala kucha nono liw ng'e kaka owe chien nono liw gi gimoro mobiro para kata obiro tere kuom jumbe onge tere dero ni onyalo soko cham osoko makoting'o ka wuotho to gore mana piny ka wuotho to gore mana piny higa moro kapod atin ka ne watwa moro mokadwa luongo nyinge nosetho to kadwa luongo nyinge ke joge nitiere nobiro sumo wuonwa to yudo ka wan wadhi kwath tie nam wadhi sumo kobiro to ne gi nyakware moro mama maduong' to nyakware donjo kodi wan dero dech mondo mar wuonwa tim nade gine cham kacho ket cham tiel cham notielo cham momiye cham oting'o nyakware jabuting'o to
chamo tiel manot mene la loge mogone bido gone mar tuoro mane machon utingo chama ko utro gore go na pi mano ocho ni mopogo we dala mo chang utami tingo ko mo ingi mane oko ni picha nyatia tiel ni wuoi tiela boge mone yo mone to tielo tielo une be ko ngi ni ke chemo se ni tuolo ne ko di ko utro gore go pi manya tingo to bet bele ko mano jakich ok yore dero kine tingo mokro nyalo negi Utingo. Kech osekae. Mako yudo thuolo machalo kama ni ngise donje dero ka wuora tuom cham. Tuom onde. Ko ka ugi nono. Ka ugi nono. Ka tekre. Utingo moingo tekre. Mogore mana piny. Kaka mama no. Ka no wuotho kuwuotho ko ngore piny macham chori cham no pogo. Ne ngama miyo. Ngama miyo. Ginya kware. Mo cham no pogo. Eko dilala. Ko wodo jogo dugo ya chiele chama dongo. Ni kiama no mingane. Ne ng'eny kutu kaka ng'ane to pogo moko. Kama kaniki kupoka. Dipogo dogo nyaraye mi. Dogo nyaraye mi. Koro kupogi dala ka dala uka. Odhi poge oko nikech kudo ngene odhi yude ang' dugo kawo. Kamano. Mane tie jakech ore dero. Asiwinjo jakech okore dero chalore gi jakisuma okore dero. Jakech okiore dero. Apan dero ung'eyo. Dero en kama ni kane cham. E piny luo kama ni kane cham, bel, kal, oduma ni kane dero. Koro kama ni kane dero no. Koro dero ne nyalo bedo mar wuon dala. Kara dala dero ne nyalo bedo mar dala. Dero nyalo bedo mar dhako moro e dala ka. To koro dero mane bedo mar dichuo ma wuon dala niluongo ni mondo. Dero ka en mar dichuo ma wuon dala no iluongo ni mondo. Mondo ng'ane. Mondo wino, mondo tieno, mondo nyango, mondo dhiambo. Mano ne en mar dichuo. Dero mar dichuo niluongo ni mondo. To koro dero mar familia kamoting'o samoro mar dhako ma iluongo mani dero. To kata ka en mar familia mangima inyalo luonge ni dero. To ka en mar dichuo kende to iluonge ni mondo. Koro mane kaka ne bedo. Koro ne wacho niya e dero ka mikane cham ka ok inyal ore jakech. Jakech en ng'atno endo manong' nohewo. Jakech no en ng'atno endo ma ngaji ogore kuome, ngaji omake, ngaji ohewe, ma en ng'at ma kimiyo thuolo to seriyo kech ndalo mang'eny kata oriyo ga kech kinde ka kinde. Kimiye thuolo donje dero ka en oket cham kar dwaro mare to onyalo keto gi ket mapok ne kone do ket pa samoro onyalo kata kawo ni cham mutieke dero te. Emomiyo joduong' ka noseneno gik machalo kama ne timo to nowacho nogo ngero moro niya jakech kata jakisuma en ng'atno endo modhi sumo cham. Ng'atno maonge cham to dhi kamoro mondo miyo okonye gi cham ma dikonye e wechegi mag chiemo. Iluongo ni mano jakisuma. Odhi sumo gimoro. Tinde kisuma mantie sani, kisuma ma wan godo sani en madhi manyo tich kapango. Kitiyo kapango to mano iluongi ni dhi kisuma. Ne ni dhuluo mar kisuma ni manonyoro dhuluo mar Kisumo. Nikech ne en kapango mar piny luo ka. Joma ne dhi manyo tich Kisumo ne gidhi kuno Kisuma. Koro nomiyo boma ma Kisumu kata gweng' ma Kisumu noyudo nying mar Kisumu nikech kuonde mane ji dhi e tich manyo tich e yor Kisuma. Koro mane Kisuma masani dhi tich kapango kata dhi manyo tich kapango no. Mane Kisuma. To Kisuma machon nikech chon ne kama iyude chiemo ne en makokadho kuom puodho. Koro Kisuma machon ne niya abiro yudo duora moro nokeyo maber maloya mondo miyo miya cham kata goro 10 kata nuso gunia kata gunia achiel amba dhi acham. Mane Kisuma mane machon. Koro jakisuma nie kata jakechni en ok ling'e dero. Okise no mera donje dero kanyo to onto cham kar mineno kata kar manyalo romi. Do budhe dero kanyo do kaw cham gi kap mapok ne kone nyaka nene matame kata ting'o. Oting'o to ogore mana pi, oting'o to ogore mana piny. Emi joluo nogo ngero ni jakisuma ok ling'e dero. Tieni ng'ama ochando maonge gimoro kik imi thuolo niya ni omera in koro inyalo kawo ke kar gimineno ka dok ting' kata odi no te. Kata odi mineno no do ting'e goki odhigo. Midong' nono maonge ot. Gima temo wacho ka en niya gimoro amora mane odi no onyalo kawo modhigo. Nikech gimoro mane odi no onge go en jakisuma en ng'ama chandore. Ojachan. Dok kawo gimoro amora modhigo. Aya wan gi dhuluo moro kaendi orwako nanga madhiambo. Nanga madhiambo.
nanga ma ko nanga biga nyako lo mamon nanga maber kabisa rome maber kabisa to ungi kido kite ok ber nanga to rome ke non lisa ko kabisa kit nanga ni ok ber ko ma nanga mi na diamba diambo yo nanga yal na de tonga tonga be fundo tonga maber kino to ko kit da no ok mori ok ber kito kiko mang'eny maraj maraj ni nanga diamba diambo ko nanga ma diamba ko nanga to nanga no kiko rating makwar rabuor kena de nade nanga ma diamba diambo nanga ma diambo nanga maonge sola maber maneno rom to rome to ber to onge sola maneno mane diambo ma diamba ko nanga ma diambo ko bado winjo nyakor moja ngato rako nanga ma diambo tieni ng'ani orako nanga ma kite okikore to kit nanga ni be ok ber such nanga ni ok mor ng'ato mane nanga ma diambo inya yudo ni samoro ing'eni nitiere kuom kidogi rangi mineno mag nanga gi nitie rangi moro mok donj gi machielo ma samoro yudo ni nanga ni endi oting'o kido mathing' e iye ka oting'o kido makwar ka oting'o rateng' oting'o rachar rambulu ni e iye ka ratong' ni ka kiana de nade ko nanga na ka ng'ato orwake to ok onere maber ahinya ndis to ndise orome kalure gi twang' mananga to orome odonje dende maber to kido makoro kiko mang'eny nanga ni makoro miyo nanga ni neno marach ni endi emiluongo na diambo ni nanga ma diambo en nanga moro ma suche ok ber ahinya suche ok mor wang' nikech ang'o samoro osigo gi kido moko ma ok donji kido mokikore magalagala ei nanga no endo ma ok donji mane nanga ma diambo injo kaka samoro ng'ato wacho ni nanga to ne itwang'o maber ni to nanga ni en mana diambo tieni ni rangi meke gi endi ok donji kod nanga ni wan gi moro ka endi ayuero ok we gunde ayuero ok we gunde en kit ng'ato to obedo kuom gima kit gi richo onyalo bedo dhako ma jachudi kolo konyuolo nyako to yie ibino ngi kata gi ang'wen abich ni moro chodo kang'owa ka min bicha ora chalo gi yawendo ok wiye yawendo ok wiye kolo otimo mana kada ko jakuo en kod kuo ibiro nango ni en botimo ang'owa en bo kwalo ka wuon gi kata kwalo ka min gi era ibero ku ang'owa ko we gunde ti wuon gi ne kwalo nyalo nyuolo nyithindo kata bich ta chiele buk jakuo kata ri buk jakuo yege ko mu buk jakuo yege na me mi na ibero ok we gunde keche ayiwer iwacho ni kamonyuol ni mana ayiwer kuwuok to wuok gi nyithinde go dhi kote koro ma bende ne igo ngero ni nyathi ng'ano nyuol jawuon ni jakuo en bo chako kala min ni jakuo en bo jakuo ka min mare jakuo ka wuon mare ko kuone thothno kuone mane yotimo kata ka jachode ng'ano nyuol nyako jaber en jachode ka min gi jachode ka min gi minge dhako ma jaber kabisa ko kende to jachode ka min gi ayudo ko gunde en ko nyalo be chode mane mare kala wuon gi samoro wuon gi ne jachode ko nyalo be maber wuon gi chode ma siko ko mo chod dhako ma ko nyalo wuoyi makabana kala nyari be nyalo timo tibe ko nyare nyako ma baba ke chuo wuoyi be nyalo wuoyi ma baba ma chode kule aywer ok we gunde o chare ga wendo ku yie yen lerne ga aywer nango aywer en le wado pore ga wendo ngungu en otin en kit winyo moro ma ngeni ku kombando golo bando jama ke komo nyalo ka ndi komo laini nyalo wada nyaka tu lo la nyaka tu golo bando te ko ka bando buti lo bando kutina aywer no chamo te en winyo to en winyo maduong' ma olo awendo gi duong' otin awendo lo kala karwa ka entie awendo ngi karwa ka aywer tin to chala wento ko gitiende kabisa kuleni hako go gwan ko ke bungu kuja to sasa lo mana aywer uyo bo uyo to ko neni to pondo ni lu kaka mo yuri pondo ni to buodo onya ja ga bando cheko chamo to bana mokom na ko me marache maloy o yaro ka malo gweno chamote oko ya to chamo do biyo kaka ni komo kani ko mang'eny cha bende chamo kutigo chako bi buru machielo iki kamo kunye ka pod nyine oneno bas koro mjo mana kaka winyo nindi aywer en winyo matin otin ne awendo koro iwacho ni aywer ok weyie ngero ni chalre gi awendo ok weyie tiene awendo mana kaka ineno rathing cha nyathine be konyuolo to nyuolo mana rathing kaka en kamano aywer bende ok weyie tiene nyathine konyuolo to en mana aywer mang'iso ni nyathi
yot mondo mi okaw kido mar wuon gi kata kido mar min gi. Iwinjo ni kana min jachuode to samoro nyathi be konyuol kato kaw makit min gi ni jachuode maporo, jachuode mapok na kone nyaka nini. Samoro ka ne wuon jachuode to nyathini ma wuoyi ni chodo malich mana ka wuon ma wuotho gi mon makama kaka tim onge. To samoro bende kata ka en nyako to kaw kit wuon ni wuon ne jachuode to en be nyathi ma nyako chuda chuda. Samoro ko kaw mar min gi to chuda kamano kana min gi mane chodo. Koro gimotemo wacho ka en niya, nyathi konyuol to kaw kit jonyuol ne. Onya kaw kit min, onya kaw kit wuon. Mano gima timore kaendi. Koro joma chalo kamagi mono kaw kit jonyuol gi giendi e tim moro marach mane gitimo ni go ne gingiro ni aywer ok weyie kata awendo ok weyie. Mane mane go ne ngiro nindo. Pastor kwara mojong mana kaka iwinjo nindo kata bur machalo nade to nyaka ubedi kor giko mare. Wanyalo wacho ni thotina donga rom gi nera mane kelo nu chieno mar wan kaka pile Iran James Rabala inyalo ngoni Kwasira Jabu warga chieng. Wabro tudre jo manyien mombu chako bedo gi chieno machal gi maendi. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both sides, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nikapata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.